Thuolo machielo nyako Ramogi marwaki ni machiegni mar yudo weche manyien mag kage kacha kokalo RAMOGI TV wan gi mawaikoni kowuok e gwenge mopogore opogore kama oting'o ikruok ne limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e gwenge mag Homa Bay kod Siaya kaachiel kod bende chamo kata sidho ayanga obila mag majoni ma kawuono ni oseidhi bang' tieko tiegruok margi kendo nyisgi ni mondo girit jopiny maonge akwede moro amora. Wan gi mathoth kotenore kod mago nyako Ramogi to kod mamoko bende e weche manyien mag kagi kacha. Mokwongo thuond weche. Yepo mar chiro Oyugis yawo gedo mar udi manengo gi yot kod yawo laboratori mar somo e mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga e moko kuom chenro matero jatend piny William Ruto kaluo. Japiem mag nyamburko mag Zim Wahome koro inyalo donjne kod buch nek kaluwore kod tho mar osiepne Asad Khan. Riwruok mar Kupete County ma Homa Bay dwaro mondo sirikal oyang chula kaka gwenge mangima tekie. Arwaki ni machiegni nyako Ramogi mar yudo weche manyien adimba kokalo RAMOGI TV. Weche manyien mag kagi kacha nyinga en George Bati. Jatend piny Kenya William Ruto ochano timo limbe counties mag Homa Bay kod Siaya kochako odiechieng' makiny. Moko kuom gigo ma Ruto chano keto e tim kaka dongruok okelo yawo chiro ma Oyugis kod yawo chenro mag gedo mag udi manengo gi ogonyore e county ma Homa Bay. Ngeso obiro bedo e county ma Siaya. So tomorrow, Friday 13th, 2023, President William Ruto will begin a 2-day walking tour of the Nyanza region that will cover Kisumu, Homa Bay, and Siaya counties. The launch of the first phase of the 5,000 affordable housing program for Homa Bay County. The project is expected to not only alleviate the housing deficit in the county, and by housing here we're talking about decent and affordable housing, but also significantly boost the local economy. The project will ultimately cover several towns in the county, including Oyugis, Kendu Bay, and Bita, including interventions in agriculture and infrastructure, and he will also preside over the commissioning of the Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology Blue Economy Research Hub that will be in Siaya. Jatend piny Kenya William Ruto otelo ne nyasi mar sidho obila mag majoni e kar tiegruok mar obila ma Embakasi ka oloso e kinde no. Jatend piny onyiso obila mondo onyaw siep maber e kindgi kod jopiny. Girit ratiro mag jopiny kendo githegre kod akwede mag dhoudi kaachiel kod tiyo ne jo Kenya duto maromre ka owacho ni e kinde no magitayo tijegi. Ruto owacho ni kata okwayo jo siasa mondo mi owere kod rwako siasa weche mag arita kwe kendo golo siem mager ne apisas mag arita kwe kuom temo donjore gi weche mag siasa. Mimi nataka askari wetu wa polisi wafanye kazi ya polisi, wachunge usalama, wachunge mali yetu, wachunge watoto wetu, wachunge biashara zetu. Mambo ya siasa itafanywa na wanasiasa, na nawauliza wanasiasa wote wawachane na askari wetu wa polisi. Kila mwanasiasa na mimi katika majukumu yangu ya kisiasa tuko na watu wengi wa kutusaidia upande huo. Kila mwanasiasa atafutane na lobby group, atafutane na pressure group, atafutane na wale wa kufanya mambo ya siasa. Hawa askari hawako na nafasi ya kufanya siasa, kazi yao ni kuchunga usalama wa taifa letu la Kenya. Always bear in mind that the police are faithful servants of the people of Kenya. Cultivate excellent relations with citizens and communities wherever you go and are deployed, and your work will be easier and more rewarding. Jariembo e piem mar nyamburko mag Zim Wahome inyalo donjne kod buch nek kaluwore kod tho mar osiepne Asad Khan mawachore ni ne gigwandore godo motelo ne tho mare dwe mar 12 higa mokalo. Jomin wacho kwayo doho mondo omigi jumbe 2 mar dhi nyime kod nonro ewi tho mar Asad Khan kama Zim Wahome ma en achich maduong' omi chik mondo dhi nyime kod goyo ripot e apisa matimo nonro tich ang'wen ka tich ang'wen e jumbe 2 go. Burano ibiro tal kendo tarik 30 mar dweni.
Obila e kaunti ma Nakuru timo nonro ewi jago moro manokawo ngimane owuon bang' chikore apaya mar gachreru e seche mane gari no kadho e gwenge mag Naka e kaunti ma Nakuru okinyi ma kawuono. Komanda mar obila tesendo obila mar Railways Said Chungi oyango wachni kowacho ni gari mane jago no chikore no ne owuok e boma ma Nairobi kadhi Nakuru saa 2 okinyi. Chungi bende kwayo jodak ma Naka mondo obed motang' e kinde ma ging'ado apaya no mondo ogeng' masira makamago e kinde mabiro. Mabiro jumbe 3 kende bang' masira machielo machal kod mano timore e gwenge mag Rongai e kaunti ma Nakuru. Narudi chini akaenda chini, fungu yake kasikwa na hili ya Roma, akikuta. Deli kapita Kimoro, kapita Narani. Visa vilikuwa mingi, hata hapo area Kyoto, last year, kitu kama mwezi wa 9 hivi. Area Rongai, pia tumeweza kupoteza mtu hapo, na hizo visa zote sio kwamba train imempata huyo mtu kwa railway crossing, imempata huyo mtu akiwa maybe amelewa na lala juu ya train na ulevi, maybe tu kwa njia yote ingine amewezwa. Kwa hivyo hizo visa viko mingi, lakini yote tukiangalia ni ukosefu ya wananchi kutochukua hatua ama kutojili. Riwruok mar jopuonj Kopete County ma Homa Bay dwaro mondo duol mandiko jopuonje tich pacho ka TSC oyang jopuonj matiyo e gwenge mag chula kaka mago matiyo e gwenge ma chandruok nitie kendo ngima tekie. Magi koni biro chuno mondo koro migi omenda mabalang' ma idendo ni hardship allowance kaka imiyo jopuonj matiyo e gwenge ma moko ahinya to mago ma oro kwako. Seche go bende gikwayo mondo mi duol mandiko jopuonje TSC omed lemo jopuonje ma osemedo somo margi nyaka e okenge mamalo. Kaka Kopete Homa Bay County wa temo kedo ne jopuonj kendo wadwaro ni kaber to nitiere pinje moko mwantiere ge Homa Bay County kaka Suba South, Mbita gi Jarachuonyo North. Kago wang'eyo ni nagin hardship areas, kuonde madak teke kendo maji sandore katiye. Koro kuom mano wasebedo kwa kedo ne jopuonj ni mondo omigi gimiluongo ni hardship allowance. Wagombo ni mondo wariwre kanyakla gi jochung' mantiere kuondgo, MPs mantiere kuondgo, mondo wagol lweny ni kanyakla mondo members wa mag Kopete kata members mag NAT be mantiere kuno oyud hardship allowance, nikech waparo ni mano kotimore to somo dhi mbele kuondego maber. Wan gi jopuonjwa moko ma osedhi momedore, jomoko nyo nigi diploma osedhi momedore ma kawuono gin gi degree, to pile ka onego bendi gibedo promoted to nyaka gitim interview. Wakwayo ni moving forward mondo koro kikwa bed gi stagnation, omigi automatic promotion, the common cadre promotions. Piny owacho mar kaunti ma Homa Bay kokalo kuom board ma ochung'ne KOP e kaunti no Homa Wasco koro puodho dano kech kaka jata tije mar kambino. Koloso gi Ramogi TV ndalo 2 bang' donje apise Yanga, Okecho lero ni oikore mar neno ni midhiero mar pi ma okwako Homa Bay oked godo. Okech wacho ni gin kod okenge ma opie magiseketo mar bero chenro mar yudo pi ne jodak mag Homa Bay, karanyisi en boma ma Homa Bay ma osebedo ka nitie kod midhiero mar lal mar pi kinde ka kinde. Onge gimoro amora maber maloyo ni jopiny yudo pi maler magimodho e utegi. Ok ni tichwa en tich mana wacho ni obro timo kama. Performance mara en ni ng'ato yawo pi ode, pi maler chwer, pi mokete yath maber to biro sama idware. Moko podi wan gi problem moro amora nyiso gi ni jothirwa kawuono gi kiny wan gi problem kama pi ok bi chwer mondo gipange maber, gi plan maber. Koro an tija maduong' mogik en ni pi nyaka chwer ne jopiny, kendo pi ni madhi chwer. Adwaro make sure ni jopiny otiyo gi pi to chulo. Dhano tiyo gi pi to ok chul, nikech aidha wadeko ok miyo gi bil, orwakia ni gin kanye, koro miyo gi bil marach, otamore chulo ywaru. Adwaro miyo gi bil maler ma ng'ato wacho ni ma to mara. Mar ariyo, ochul bil ne maler. Mar adek, joma kwalo pi
ngeni pi joma kwalo pi ulunga revenue water Kenya ka average 35%, average marwa en 50%, 45. Bigeni pi mi kwalo ng'eny molo pi mi uso kabi most. Koro joma kwalo pi gi losses mamogi wadino maber. Kwa dino gik maber to our on source revenue pesa mamaro moloso wawegi dhi malo. Jodak e kar dak ma Makanda e kaunti ma Kisii wuok tumo suo kod jotich kambi kata jotich mag kambi teko sitima Kenya Power magikoni dwa loko transformer makono magisebedo ka gitiyo godo kuom moheo higni 15 ataro mar dwachgi. Jodago mane okunyo bugni kendo pidho maua moluoro transformer no kapok gibago ng'anyo. Ywak ni pok niponi ogol yien mar sitima no inyalo kelnegi ma ok bitiyonegi kaka gidwaro. Jokanyo ma Kenya Power e boma ma Kisii kata kamano kwedo wach machal kod ma ka gikoni tijgi en bero ngima jopiny ka gichiwo negi ler mar stima. Nyaka sani jopiny ma Makanda osingo mar neno ni yien no mar stima okoloki. Wana Kenya wengine. Kwa hivyo tunasikitika sana kwa vile wanakuja kila mara kutafuta hiyo transformer. Transformer hii tuliletewa na Kenya Power. Sasa mbona tena wanarudia na kusema ya kwamba hii transformer irudishwe? Hapo tumesema ni mbaya sana. Kenya Power si kitu kidogo. Kenya Power iko na pesa, kama inatakiwa mahali pengine wacha wanunue wengine wachukue huko. Sisi wametuletea, sisi ni wa Kenya. Tumesumbuka sana kulala nje kutegea tusinyang'anywe hii transformer. Tulibatiwa kama wananchi wengine na hii ni maendeleo kila mtaani wanapewa. Hii transformer inatusaidia mwangaza, ndio watoto wanasomea. Na ndio hata tunatumia kama kisiagi, inatusaidia kwa kusiaga hata unga tunakula. Tukiambiwa inaenda tutapata ngine wapi kama hiyo. Hicho ni kilio cha haki. Haki kwa watoto, haki kwa wazazi, haki kwa kila mtu ambaye anaishi katika kata hii ya Makanda. Tafadhali tuachiwe transformer yetu, kwa sababu huwezi kupatia mtoto chakula ambacho kimejaa kwa sahani, alafu ufike katikati uanze kumnyang'anya umpatie kijiko kimoja. Hiyo haitakuwa haki. Maloya tamalo prario mag kunde uso kuonge boma ma Naivasha olor kalore gi pek mar ngima kod chike ma piny owacho oketo magiwacho ni rocho ohala. Jagoro mar riwruogno Joseph Maina owacho ni gidwaro ni tend kaunti ma Nakuru oketo okang' mar bero chike go ahinya to bech ng'ado tiko magiwacho ni malo moloyo counties duto ma pachoka. Ma biro seche ma kaunti ma Nakuru osechako timo nonro e wi ohand kuong' ma okuong kata machiko kopodhe kaunti no ahinya to mago ma okopodhe gi piny owacho. Sekta no noyudo rochruok ahinya bang' muoch mar midhusi mar corona e pachoka manomiyo thothgi oloro. It has so many challenges. It is one business that has been abused by those enforcing, and to some other levels, to those of us who are practicing it. We have agreed on one note, that the continued harassment from the law enforcers will come to an end. We have also agreed that we're going to check on the licensing regime, because this one has been too high, and particularly in Nakuru County. Hii mkutano niliita kwa sababu we are in the process ya kupatiana liquor licenses. Na kabla tupeane licenses, there is a process. Process yenyewe inakuanga ni application first, kuonyesha ya kwamba uko na interest ya kuanzisha biashara. So we give them time, na hii ilianza last year around November. Mpaka saa hizi wanaendelea, na the next process itakuwa shortlisting ya wale watu ambao wameapply. Kaunti ma Kisumu medo dhi nyime kod keto ikruok makare ne tuke mag kikoska ma timo